Obila pod ogeng'o ne jaker ratich oganda Boniface Mwangi ma nyomaki kendo gitude kod chano njore kinde ng'anyo ma tarik 25 dwe mokalo. Magi bire kinde ma okinde ne to okwedo ote mokwach kich ogolo kawacho ni Mwangi nyoyudi gi iro malungo wang' ma pok otigono magina e kinde mwandu mamoko. Jafwambo mar Ramson Sutwa ntiere kod ler mathoth. Sa par odhiambo manyoro Jumamos, obila mag okwach kich nyomo jodala Jokedne ratich oganda Boniface Mwangi mayudore Kenya e kaunti ma Machakos. Kanyo, obila ne ondhiyo Boniface ka gimako mwandune kama oting'o simbe mag ong'we yamo, buge kaachiel kod laptop. Bang'e, okwach kich nokelo Boniface Mwangi nyaka apise mong'ere kaka Mageuzi Hub mayudore Hurlingham e boma ma Nairobi. Nyogi timo pedha kendo ndhiyo mwandu mamoko kama oting'o kebe ariyo mag giro malungo wang' ma pok otiyo magina achiel mosetigo e kind mwandu mamoko. Kaluwore gi okwach kich e ote margi ne jopiny giyango ni Boniface Mwangi nyomaki ka itude gi tayo chenro mag njore kinde ng'anyo mag rawere manotimore pacho ka tarik 25 dwe mokalo. Giwacho ni Boniface gie sani odinne tesendo bila mapangani ka nonro dhi nyime ka irito chwale do wuok tich ka idonjone gi ketho mag njore kaachiel kod bedo gi magina machik ok opuodho. Okil mar Boniface Mwangi, Njanja Maina, mane oloso tesendo bila mapangani, okwedo ni Boniface ne onge gigo kama oting'o magina kaachiel kod iro malungo wang' ma okwach kich wacho ni nyomakego. Owacho ni ok ging'eyo gimomiyo dinne ni mar obila nyonge gi oboke masundo meko mare. There's a statement that was made today on social media by the Department of Criminal Investigations, popularly known as the DCI, that there are items that were picked from his office or wherever it was, namely 2 tear gas canisters and I think a spent bullet. We can confirm and we can state with no uncertainty that those are things that Boniface did not have in his possession. Those were not things that were in possession of his office, and those are not things that were brought to our attention. So we do not know why they are saying now that they're coming out with terrorism charges. Down with the Ruto regime, down! Jokedne ratiro kane otelne gi Hussein Khalid to korka korgi to yango ni gibiro chung' motegno mar kwedo timbe ma sirikal osebedo katimo kama oting'o tiyo kod chike mag njore kuom jopiny. That we shall exercise our rights without fear, without intimidation. Yes. And these kinds of actions by the state are only fueling further anger by the public. Yes. Boniface Mwangi is not a terrorist. He has not been involved in any form of arson. We are not afraid. We will not relent, and we'll continue exploring and optimizing every legal avenue available to us to hold these terrorists to account. We are not terrorists. We are peaceful. Eote margi, gigolo koyo na serikal, kagidwaro ni jatend jomin buche pacho kawero ko siasa tijene, kendo ni duol mochung' ne rango chenro mag bad migao mar doho, mondo ne ni doho chung' kar kende. The ODPP must exercise Article 157 of the Constitution to make independent decisions on what to charge. We believe the ODPP is being coerced by the executive to push on with this kind of charges. Free, Boniface, free! Armstrong Osutwa, Ramogi TV.